Mbui Daniel Mudhiani mong'ere gi nying mar Olevi kaka Sniper ibiro winy kendo tarik 9 kod tarik 11 dwe mar ariyo higa manyien e doho ma Kiambu, kama manen gavana Kawira Mwangaza igeno ni biro chiwo neno kaka achiel kuom joneno e buchego. Bura makamano nodhi nyime chieng' tich adek jumani ka gavana masani Mameru Kotuma Muthingia nonyiso doho ni nong'eyo Sniper kendo e thuolo mokalo nooro ne pesa mar ng'iewo yadhe mag nego kute, kolero ni twak margi nodhi nyakonchiel kende. Bende nolero ni nong'eyo achich mokwongo kod mar ariyo, kata kamano achije modong' okolony godo kendo ne okodonjore e ywaruok mar siasa manochwe omiyo gavana Kawira Mwangaza owito oko e telo gavana machono. When Sniper disappeared and was killed, did you contact the first accused person through any means over those months? No. Governor, did you ever contact the second accused person in this case over that period? No. In any way or means? No, my dear. Did the M-Pesa confirmation message indicate to you the name of the person who received that money? The number was at that time used by the late